ni chal mar wach to en mane. Opolo kopolo ntiere ote modonjo karka ang'eni winjo gi achiel kachiel inyalo thuolo mondo iduok Ruth Nyathi Ochieng kotenore kod kaka ukendo ratiro mag jopuonj bende uluwogi kinde makare kachiel koda kama moko mathoth ahinya. Mano kamba wantiere kodi kachiel kachiel inyalo kawo thuolo mondo miduoke. Erokamano. Number one, nitiere janeno mane wacho ni nitiere ywaruok kind Kuppet gi Knut. Of course, naneno ka en NAT lakini onego bed KNUT. Number one, onge ywaruok kind jogi nikech nitiere demarcation on kama Knut onego bed ni chope to gi kama Kuppet onego bed ni chakore ka chope. En a very good demarcation. Samori nyalo neno ka jo-Knut wuoyo to jo-Kuppet bende wuoyo. Ok ni giyware. Jo-Knut ywayo mana korgi mondo korgi odhi maber. Jo-Kuppet bende ywayo mana korgi mondo korgi odhi maber. Lakini the interest mar Kuppet en ni mondo japuonj mar post primary oyud benefit kaka dwarore. Number two, adieri mayanga ji te neno ni sirikal ni wakia kumochom nikech onge department madhi maber e sirikal ni. Onge department madhi maber kata mar education makoro wawuoyeni kende emo ochochni makama dang waketi waonge to onge department. King'iyo departments gi te ng'ato ka ng'ato ywak ne department. Kiwuoyo about doctors, department mar health ne doctors koro onindo nyaka health Ministry of Health office. Kiwuoyo department mar somo wach mar CBC waywa ketinde makoro kamwaketi waonge. Sirikal ni nigi wang'e to onge ite. Ma sirikal ma oji nodonje mondo chiem onge gima ginyalo timo maber ma waseneno nikech watemo wamiyo gi kata higa 2 onge gima sirikal ni nyalo timo maber nikech sirikal ni ne odonjo mar yako. Emomiyo everybody nyaka wabed out mondo wa fight for this sirikal mondo waket gi responsible. Ka ginyal bedo responsible to chope level makoro wakono gi giwuok. Mane kama sirikal ni chopo onge gima dhi maber ka waket walin ni wawuone sirikal ni chalo gi machon. Ki compare sirikal ni gi mokalo kata waziri jatend piny ker mokalo ne okawo iluongi technocrats emano keto kaka jotend migepe. Lakini sirikal nokawo josiasa manyicho lus emoketo kaka jotend migepe. Jo-Kisii County otamore ni Machogu ok nyal bedo governor gi. To sirikal ni neno ni ng'at ma jo-Kisii County, Jasa County otamore ni ok nyal bedo governor. Ema ng'ani neno ni nyalo bedo waziri mar country nzima. Bende akia kaka ji paro ng'at ma jopiny ma odak kode machiegni ong'eye to kone competency mare ok nyal run a county. Ni koro jatend piny neno ni en competency ma ok nyal run a county ema nyalo run a whole education system. Koro ne kaka koro there's a lot of mess in education. Sani pesa pok ogol mar timo penj. Wakia kata nyithindo di timo penj. To ma is just one group. But de koro wan gi class aboro. De koro wan gi class aboro, wan gi form 4, wan gi grade 6. Gigi de koro chal nade. Ka koro grade 6 ma bende itimo mana gi jopuonj gi form 4 mosetame. Wach mar CBC wach mar jopuonj CBC ka osetame kama nyithindo wa waste 2 generations so far wasewuoye mwaol nikech wa waste 2 generations already ma ok puonji ok som to giwuok gidhi e skul ni gin e CBC ni gitimo CBC mane ma ok puonji. Jopuonj ogomo mag jo CBC go onge nyithindo osetieko all term kapok opuonjgi kata subject achiel.